have never covered another one before. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma okwedo weche mane wachore gi kweth mar Linda Mwananchi ni gichano tulo e limbe margi e kaunti no. Kweth mar Linda Mwananchi ochano romo mar tipo mar siasa e gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil. Odiochieng' manyoro kwethno kotelnegi kod Gavana ma Siaya James Orengo kod jaod bura ma Embakasi Babu Owino noseyo Wanga kod Kaluma kuom chano kelo tulo e romono. Kata kamano jotelogo okwedo wechego ka gikoni kweth mar Linda Mwananchi oyienegi timo limbe Homa Bay kendo giwe weche mag miriambo pod nono ni gin magidwa biro kelo tulo e romo margino. To anybody who wants to come to Homa Bay, you are free and you're welcome. Don't create unnecessary propaganda to increase the stakes of your visit. Don't. There is nowhere and no day anybody has ever put weapons. And if you have any evidence, we urge you to seek the security agencies and make a formal report so that anybody who has involved in that kind of thing, action is taken formally. But to make propaganda out of very serious matters is irresponsible and reckless. Wan jomoero kwe to ng'ama jatendwa en Gladys Atieno Nyasuna e gibiabia wabiro rwako gi maber, wabiro seyo gi maber mondo gine kaka dongruok timore. Jotelo mag duond bura mar ODM bade ma Nairobi omedo